that we offer. Tim marawere motisini Chapa Dimba All Stars nochako ayanga wuodhgi piny mar Spain ka odiechieng' manyoro ne gitimo rako kendo bedo gi tuke mag osiep gi tim mar SD Weska e alap ma SD Weska Academy. Tok yudo tiegruok e klas kendo limo kuonde tiegruok mag jotugo, tim mar nyiri mar All Stars norakore gi tim mar SD Weska, jotugo ma yawuoyi ma higni piny mar 13 tugo mane orumo amodhi gonde 2-2. Odiechieng' ma kawuono tim no pod biro dhi nyime gi tiegruok kendo kochopo midhiambo yawuot Kenya biro rakore gi tim mar Weska jotugo ma higni piny mar 23. Tumeenjoy game, tumecheza na under 13 and the game was good. Tume experience more. Then training ya Kenya si same na ya huku. Ya huku kuna skills more. Makoches wana train different language. So tumelearn vitu mingi. Wachezaji wali train vizuri, skills ilikuwa pia mzuri kwa sababu wachezaji waliweza kumaster hizo skills na kuzitumia kwa small game yenye ilikuwa inachezwa baadaye. Na mafunzo mazuri sana kwa sababu unajua huku kiwango ya mpira iko juu.